Odiechieng' machielo mawarome chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari osechopo e studio ka abomie thuolo mondo mi warwake onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kae to en owuon emobomio wa thor wach kata twak mwadhi bedo godo odiechieng' ma kawuono. To kata kapok onyisowa to daher mondo mi anyisi ni en twak mantiere kod nengo mokalo. Omiyo daher mondo mi gimoro amora mitimo iwe ibed piny chikiti ni chenro mar penj laktar nitiere kod weche machal nade. Daktari machiegni e penj laktar. Erokamano ahinya Ruth, gi nyinga Levi Onyango Juma, Wood Game Kala, kendo an psychologist. Psychologist loka gi dholuo segatama kuom ndalo mang'eny lakini wan lakteche molony e wechego mag tuoche mag dangni mag paro mopogore opogore. Koro amor kabiro kaka wuono kendo kaki wacho ni abro fulora kendo abro miyo wa topic maka wuono. Dwe ma wantie ni en dwe mar 5 ma gi dhongere waluongo ni Mei. To dwe mar Mei kaka en dwe no ma waluongo ga ni Mental Health Month. Manyiso ni en dwe no ma osengi kata oketi mondo weche mag tuoche mag dangni mag paro kata weche go mag mental health ong'i ayanga. Manyiso ni en dwe no ma watime puonj mang'eny mogik ne migepe mopogore opogore ne ji mopogore opogore kendo en awareness mwatimo mang'eny ne oganda ma yorego mag mental health kwatemo puonjo gima mental health en gima mental illness en kata tuoche mopogore opogore gi gin ang'o manyalo kelo tuoche gi ere kaka inyalo neno ni tuoche ng'at ma kaka ineno ng'ato tinyalo wacho ni ng'atni nigi shida moro mar paro mar dangni mar paro ere kaka wanyalo thiedho tuoche mopogore opogore mag ang'owa dangni mag paro to gin ang'ono ma wanyalo wacho ni mae orieka yore mag dangni mag paro. Koro mano e gima watime dwe mar 5 te gima pani kawuono be mondo wabiro mondo wawuogo gandawa man dala mondo wang'e ni to mental health ni en ang'owa. Ilere maber mokalo kendo higa ka higa wabedo ga kod thor wach kata wach maduong' higa ni mar hikel fario kod 25 en turn awareness into action. Wasebedo kwa nyisi weche mag dangni mag paro kaka inyalo rito weche mag pachi kaka inyalo rito mental health ni to kik ing'eya to mondo turn into action tiende ni mondo mikao kang mondo miyud kaka inyalo bedo kod ngima makare e yore ni mag paro. Seche mwadonjo kama wamula ni mental health kata bedo makare e yore mag paro en ang'o? En kwa wacho mental health manyiso ni wang'iyo kidienje mopogore opogore e ngima marwa ma kaka wanyalo rito kidienje gi mondo wabed jogo ma pachwa liw dendwa bende nitie makare kaka wariwore gi oganda wa oko kacha chande bendo bedo matimre nade makare. Koro wang'iyo ga kidienje mopogore opogore mag dhano mwaluongo ni psychological mago weche modok ka paro mar dhano nitiere gigo mwaluongo ni social manyiso ni kaka wariwore gi oganda gi ji mopogore opogore koro mane mwaluongo ni social. Onyalo bedo ing'eni sama ng'ato wacho ga ni social to awega mana ni wadhi bayo osiepe ma oko lakini social kae kata mana ka tich kacha chande bende nitiere gino mwaluongo ni social interaction kaki iriwori gi oganda ma utiyo godo kaka iriwori gi oganda go ma un godo kata e ot kanyo kaka uriworu go oganda mane e bura koro kumoro mudhiga e bura kanyo endo ma un godo michoke maybe ngeso ka ngeso no kaka iriwori go oganda e chiro sama udhiye kamano mano wad consider yote ni mago gin social health kata social interaction. Koro mago gik mwang'iyo aeto ntiere nyaka gigo makoro kodok ka somo ma wanyalo luongo ni intellectual function mar ng'ato. Koro gin kidienje mopogore opogore biological mago wabro ng'iyo anyway kaka sadhi. Koro ere kaka waketo kidienje mopogore opogore mag dendwa kod mag pachwa kod mag interactions mag wagi eyo ma wanyalo konyore go wan wawuon to wanyalo konyogo nyaka society mwatimore nade mawadake mok ni watimo gimoro ma ng'ato nyalo wacho ni to kijana jatinde timo mana timbe moko ma hienglo makoso ne ji amani. Koro sama ng'ato timo gimoro e dala kata gweng' kacha makoso ne ji amani chande tiyudo ka social aspect chande otimore nade odok chien.
iyudo ka en ng'at ma samoro kokalo yo kumoro tiwinjo mana ka ji oluor ni wuod ng'ane otimore nade okalo kae. Magi gin duto gin gik mok encompass mental health. To shida man gatie en ga ni sama wawacho ni mental health to ng'ato we mana ni wawacho ga gimoro mani ng'at ma wiye rach miyudo ka koro mano challenge moro mosebedo ma wasebedo godo sana e field mar mental health. Koro mago duto gin gigo mwanyalo consider kaka mental health. Koro kwa dhi mbele Ruth. Ero kamano daktari pime maber mokalo tiende ni kaka idak gi oganda ni kaka idak gi family ni kaka idak kod jogo miloko godo kaka pachi tiyo kaka pachi kwayo kod weche makamago gin duto te giloso weche mag bedo kod paro makare kata bedo kod obwongo matiyo e yo makare. Aneno kikelo ge yore mopogore opogore family relationships kaka idak gi family ni aneno kata iwacho ni wakoko wabo ng'iyo bang'e weche mag school weche mag social bende amulo aneno kimulo kacha to kapok wadhi matuta nyamori nyalo pimonwa mana machuok nono ni weche mag dangni mag paro kata chandruoge mag dangni mag paro ging'eny marom nade pacho ka to ka wanyalo pogogi e kidienje mane mathoro bedo mang'eny mental social okang'eyo ka financial health bende donjo e weche gi koso. Gima nyalo wacho ni tuoche mag dangni mag paro osebet kendo se inyo odhi malainya e Kenya ka gisemedore sana to wang'iyo giga kwaketo gi kidienje mag tuoche mopogore opogore mang'eni wabro mbulo matin ere kaka wanyalo keto kidienje mag tuoche gi mwang'iyo ni magi gin tuoche mwanyalo wacho ni gin tuoche go mag dangni mag paro lakini kwang'iyo gi kamano wayudo ka kata ka bro ng'iyo gi kidienje depression ni malo. Depression en achiel no kuom tuoche mag mopogore opogore kata midhiero mopogore opogore mag dangni mag paro. Iyudo ka depression ni malo moingo schizophrenia moingo bipolar kamano koro kipogo gi kamano dhano inyore kendo iyudo ka wanyalo wacho na achiel kuom ji adek ntiere kama ji kumoro ji adek achiel kuomwa nyalo bedo gi tuoche mag dangni mag paro nyalo bedo gi tuoche kata gi midhiero mar dangni mar paro to nyalo ga bedo shida ni samoro ok wanyal yudo the correct statistic nikech stigma mantiere dhano ok oyie kata ok wuog lela mondo giwach ni anto nindo sani anyalo kata beto tieno duto katimra nade ok anindi tapenji wi tinde biro marach ng'at mane mabeta beto tieno tulo ni beta ni neno mok itimri nade mok inyal nindo koro yudo ka nitiere kweda moro moseketi kuom jogo kata kuom weche modwar luwore gi yorego mag dangni mag paro kata tuoche mag dangni mag paro mamiyo ji mang'eny ok bi mondo wang'e ni wacho ni higa ni othiedh ji makamae kata oket joma kamae thieth nikech tuoche go mag dangni mag ang'owa mag paro koro mane yudo ka hinda statistics mantiere kacha mwatemo collect mondo kete database mondo wang'e ni e pinywa mar Kenya kae tuoche mag dangni mag paro ketho inyo ji e yo makamae koro mano challenge mantiere kata nyalo bedo ni en challenge Dr. Levi to in kaka jagono molony kendo mathoro tiyo kod jogo mantiere kod chandruoge mag dangni mag paro joma ge mathoro bedo kod chandruok joma mine joma chuo rawere to kapo ni gin rawere e higni mage nikech ka bende wathoro ga neno chandruok nitiere age group moro ma wanene ga chandruok mang'eny mag dangni mag paro kuom rawere. Sani gima nyalo wacho ni kaluwore gi tuoche mag dangni mag paro mokwongo nitiere tuoche ma nyaka ng'ato chope e higa moro eka ranyisi mag tuoche go chako nenore manyiso ni nyathi mo maybe kosenyuol nyathi modongo mochopo nyaka higni 16 iyudo ka symptoms mag tuoche gi mang'eny gi obed kata ni wach ni schizophrenia iyudo ka symptoms ka ok ne anyalo tiyo gi dhok moro ma ok ber lakini mondo mi ng'ato elewa yudo nyathi ma janeko timore nade tek mondo yud nyathi primary ma janeko ka wuotho timo kama kata wuoyo kende kata timo ngono tek sana lakini kibiro kisechopo secondary ka dhi rumo kata kana mbalariany ka chakore tiyudo ka koro yudo manyiso ni ntie onset age mar symptoms kata ntie igni ma nyaka ng'ato chopie e karanyisi mag tuo gi chako timore nade chako nenore mano ka koro wang'iye e yo makamano iyudo ka rawere mantiere between igni 22 madhi nyaka 49 iyudo ka age group no ema tuoche mag dangni mag paro gi bedo timore nade concentrate yende nikech igni 22 ka ema
gine shida ni chako nenore kata ranyisi mag shida gi chako nyalo bedo ni en gino mano onyuolego lakini ranyisi kata symptoms mag tuoni ok binere nyaka chop iga fulani eka koro ranyisi go chako ineno ka koro ng'ato chako isolate ok obed gi jowadgi iyudo ka ng'ato chako wuoyo kende iyudo ka ng'ato chako tiyo gi drugs e yo moro manok otimre nade nikech ochope iga mar nini koro kwang'iyo kamano age mantie maduong' mabedo affected en kochakre iga mar 22 kadhi nyaka igni 49 kendo koro kwachope igni 49 kadhi mbele iyudo ka nitie class mar tuoche mopogre mag dangni mag paro machako ng'ato kwang'iyo gigo kaka dementia dementia nitie machakore early onset mwanyalo wacho 44-45 years lakini sana dementia chakore 50-50 between 50 to 54 years koro iyudo ka class mar jo 50 to maybe nyaka 80 years gin kwang'iyo dementia to iyudo ka wane gi namba moro motimore nade man malo matin koro kwa classify gi tuoche iyudo ka depression ng'eny kuom jogo kata stress inyalo yudo ko ng'eny kuom jogo mamine lakini koro kobiro ni en depression to ayudo ka chuo nigo motimore nade moingo mine ang'o momiyo mano timore nikech yore mwatiyo godo kata coping mechanisms mwatiyo godo koluwore gi depression stress en stress kaka wawacheno nyalo bedo ni an kae sani to kang'eyo ni dala kacha tidhi tim ang'owa mach idhi mokie koso kotimore nade ok mach nyomok nyoro ang'e ni kinyi biro mokie lakini sani to kang'e ni biro time nade ni biro mokie nitie stress moro manyalo maka kae mawacho ni yawa to koro majni ibiro mokie ero bet tabet ka wuoyo gi Ruth ago mbaka maber sana mano stress maka lakini ok omino ni an gi depression kaka tuo nikech depression mondo wach ni depression nyaka ibed gi stress no for a particular period of time mose affect ma in pain ma nindok ti maki kamano koro yudo ka mine gingi kaka gidil gi stress gin gi yore go magi express godo ka stress moro maketo timore nade o express owacho otimo kamano lakini jok machuo to watimore nade wabet gi stress magwa waling godo kwadani mondo wawach ne mbesniwa kata wetniwa koro yudo ka stress wachande mondo miyo develop to depression yot moingo mar ng'at mang'owa mamiyo emomiyo kata kwang'iyo suicide rates iyudo ka suicide rates mag chuo ni timre nade ni malo weche mag derruok iyudo ka mag chuo ni malo moingo mag joma nade joma mine koro emomiyo wacho ni kwang'iyo statistics gender kwang'iyo youth chuo mang'eny kata yawuotwa mang'eny tiyo gi yedhe mar meroji moingo jok matimore nade manyiri kwang'iye in terms of gender gi substance abuse nikech substance abuse bende en achiel kuom aspects mag mental health kata makelo mental illnesses mopogore koro yudo ka tuoche ma psychotic symptoms kata mana muoch mar paro mabiro nikech tiyo marach gi yedhe mamero ji mako chuo mang'eny moingo kako mako nyithindo manyiri e same age bracket ma wacho ne ochakre igni 22 nyaka igni 40 nyaka 39 years koro watemoga classify these statistics kaluwore gi tuo owuon mantie mamako ng'ato mano mokwongo age bracket mare to kod kwang'iyo gi onset mar tuo no ero tuo ni ochakore e higni mage to nyisore kata owuok e lela e higni machal nade ok ang'eyo ni kipimo gi diere machon tuoche mag dangni mag paro ne ging'eny kaka ging'eny sani koso to kaponono ni kwan medo idho debe ni kwan medo idho nikech ang'o matimore ang'o molokore yenwa wakaw yueyo ka waduogo to wabro dhi nyime to kapok aweyi na mondo mi itudi koda wachako sani kiorna ote machuok namba mar SMS na 3 no kotendre kod weche mag dangni mag paro ka waduogo to wadhi chako kod duoko penja 3 ka wamedo sudo kod chenro SMS en 2 Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo.
Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo nube ni wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwito tich ka tidhi yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka munditwe walim nam chumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. E namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Waden mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter bende gi ndhadhu ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, sa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo tuoche kata chandruoge mag dangni mag paro. Dwe mar 5 higa ka higa waketoga wach makende wadendo ni awareness, tiende ni ber ka wang'iyo ni en ranyisi mage makineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ato nitiere kod tuoche kata dangni mag paro. Ne wawinjore namba mar SMS en 236 000. Daktari antiere kod Joshua Jamigori. Joshua Jamigori wachona kacha ni bedo introvert, wuoyo kendi, pogori gi ji kod ich wang' mapiyo piyo. Magi nyalo bedo ranyisi mag chandruoge mag dangni mag paro. Wacho kacha ni bedo introvert, bedo ni pogori gi ji, okidwa ni riwri gi ji, kod ich wang' mapiyo piyo. Ogol introvert kanyo, modongo yes nyalo bedo ni gin ranyisi mag dangni mag paro. Introvert en personality trait mar ng'ato. Manyiso ni en ng'at ma eno prefer. Mano en kamano. En kamano. Mano wacho ni kit ng'ato. But sami wacho ni ng'ato ich wang' mapiyo piyo, mano waluongo ni irritability. Sama iwacho ni ng'ato ojitenga okodwa bet gi wetene, mago bende nyalo bedo signs mag tuochego mag dangni mag paro. To koro maybe kaduoko penjo no mondo wang'i ranyisi mopogore opogore kata ranyisi mamoko mag dangni mag paro, nitiere gik makineno kuom ng'ato kata tabia makineno kuom ng'ato tinyalo wacho ni ng'atni inyalo neno ni magi nyalo chako bedo kaka ranyisi. Oketnwa gimoro e wall ka persistent sadness manyiso ni en ng'at ma okuyo. Wendo kuyo sate. Gima more pinyni kata chelonge. En ng'at ma okuyo. To mane ma wacho ni nitie kiduonje mopogore opogore mag ang'owa, mag ngimawa ma nyal sama wang'iyo gi kwaketo gi maber, to mage mwaluongo ni mental health. Koro ketgi ka emotional, nitie behavior mar ng'ato kata gima ng'ato nyalo timo minyalo neno ni ofuolo
kata ogonduru kata timo kamano mago cognitive gin mag obwongo kata mag paro magi manyiso wani ka wanyalo somo kamano. Koro kineno ka ng'ato en osiko ga sika ni piny ni ojogama ineno nothing makes sense o kata onge motisha moro ma gin godo mar ngima kata mar maisha mane mwaluongo ga ni feelings of hopelessness kata worthlessness. Oneno koko nyal add value e community nikech wacho ni mental health bende en ng'at manyalo timo gino manyalo konyo ganda kata nyuola motimore nade. Can you be of service to your community? Mane mwalu koro ng'at ma en worthless onge gimo neno no nyalo timo, onge motivation mar dhi sikul, onge motivation mar dhi tich, onge motivation mar timo gimoro amora. Oneno ka anything motemo ni mondo tim onge ber monyalo neno kowuok kuom gino. Mage mwaluonga ni feelings of hopelessness and worthlessness. Behavioral sama ng'ato kaka upenjo no ero mokwongo biro kanyo. Withdrawal from social activities kata isolation manyiso ni okwedore owuok kuom oganda. Ok ni ne en ga kamano, ne en ng'at mail mariwore gi ji kama lakini kidogo tu neno ka koro ng'atni en ng'at ma weche odwano bed kende ok odwano wuo mang'eny, ok odwano wuo gi ji. Eating or sleeping patterns kaka asewacho cha ni ng'ato penji ni to ere kaka ibeta no kinindo otieno duto. Nindo lal kata nindo mang'eny ahinya. Mano nyalo bedo shida. Iyudo ka chiemo appetite ni cha lal drastically kato medore ahinya. Nitie jok ma wacho ga ni an sama an gi stress ta chiemo achamo kila kitu. An sama an gi stress ta onge appetite. Manyiso ni nitie changes matimore kuome. Engaging in risky behaviors gin gigo kaka koro ochako tiyo gi yedhe mamero ji. Onyalo bedo ni o drive recklessly. Samoro gigi waluongo ni unconscious. Ok ong'eyo ni onyalo bedo gi dangni mar paro emomiyo timo gigeyo motimo gieni. Koro iyudo ka ng'ato en ng'at ma gari ka untie to riemba ma ok ong'e ni en lane mane ni gik moko ma kamago is not obeying the rules mag barabara. Kata riembo komer kata ochako tiyo gi drugs e yo moro moko magu malu kata en timbe mag anjawo gi koro donja monindo kae to nindo kacha to nindo gi ng'acha. Mago gigo mwaluongo ni risky behaviors. To moko gin gigo ma wan ok wanyal neno to ng'ato wuone ne mong'eyo ni gigi asechako timo. Koro iyudo ka en gimiyo ni ten gimiyo cha to timo kata raboyunga mutiyo go botimre nadi onge mano risky behavior. Cognitive en gigo kaka ma wacho mag kodokre kaka obwongo kaka obwongo watiyo kaka waparo gik moko kaka wamako gik mwasomo. Koro ka en nyathi sikul to iyudo ka koro kane en nyathi mariek iyudo ka koro performance mare timre nadi chako dhi piny. Mano manyiso ni cognitive sign moro sebiro ne nyathini nyalo bedo gi gimoro machando pache mamiyo ko mak gima japuonj puonje e skul kacha. Luoro moro mabiro mamaki moking'eyo nang'o miluori, iwinjo ka dendi buok, iwinjo kokin safe kata ichako bet gi chich gi jok ma in godo ni ng'ane dwa timona kama. Mane mwaluongo ni excessive worry or fear makelo ga gino mwaluongo ni paranoia. Koro in beta ka itang. Mano ber kabisa. Memory asewacho gi bedo confused moking'eyo gik mang'eny. Unexplained X mago koro physical kiwinjo ka dendi rami sate. Dendi rami gawo iola. Fatigue changes loss kata mana appetite gi weight go aseng'iyo. Social signs odwa bedo moko be kaka behavioral kaka okiribri gi joweteni wuok in gi shida mang'eny gi familia kamano idonje daw koni gi koni kamano. Nitie sign moro ma ng'ano penjo kanyo mar ariyo miwil godo. Openjo gik moko adek. No wacho kacha ni bedo introvert, wuoyo kendi, ng'at ma wuoyo kende kachiel kod ichwang' mapiyo piyo. Ichwang' ma in gimoro matin irritability komaki to explode. Ko wach ni gimoro ma wiyo wil kawuono gas wacha nyorumo nyoro kimende go kawuono. En wach moro mibro wach kanyo mok ber. Winjo ka koro gino ang'o momiyo opano kang'eyo ni nonego be natimo kamano. Iwinjo koro en ichwang' moro mabiro ma gimoro monyisi mar 2% cha idwa ni respond kode 20%. Iyudo ka mano nyalo chako nyiso ni nitie shida moro madonjo kumoro. Ichwang' ni onyalo bedo hidden anger mano bedo chon mapok no deal godo koso ang'o mobetie koso en tuo moro machako donjo. Makotenre kod kako penje ni ranyisi gi ariyo kuom gi nyalo wacho ni entiere kod dangni mag paro. Introvert no kende ema mano to koro en kit ng'ato kata kama daktari biro nyiso kako nyalo fwenyo ni en kidieny mane madangni mar paro kod kako nyalo konyore ka gini pok odhi mabor.
Penjo moro wachona ka animos na daktari apenjo ni dagni mar paro ni be niga gi yadhe mano lavenda kowuok Awasi. Kaito Nancy bende wacho kacha niente kod chandruok openjo ni paro mang'eny kata dagni mar paro bende nyalo miyo ng'ato bedo kod chandruok kata tuo mar kifafa kata ndulme. Oh, okay. Wanyalo wacho ni ndulme ikelo gi gigo mopogore opogore lakini ok omakore directly gi dangni mar paro. Koro nyalo bedo ni gima nyalo recommend ng'at ma nigi tuo mar ndulme epilepsy malwar kata matimore nade odhi mondo yud the right medication thieth makare lakini ok en directly attached ni ng'at ma nigi tuo mar dangni mag paro bro bedo gi tuo mar ang'owa mar ndulme. Kaito lavenda wacho kacha ni dopenjo kacha kapo nono nitiere yath mag dangni mag paro apani lavenda ang'no dembre mana matin seche mang waseyudo ote kachiel kod penjo mamoko kwachope thieth to daktari biro pimonwa. Isetang'onwa ranyisi onego bedi ng'ato neno ranyisi adi kuom ranyisi gi mondo miwachich nitiere kod dangni mar paro nikech moro nyalo bedo kod achiel to ken achiel mapile pile ipogori kata idwa ni bed kindi. Consistency kuom thuolo marom nade? Wanyalo wacho ni kineno gimoro ka en consistent kuom dweche auchiel. Mano koro inyalo wacho ni gini nyaka ne Januari chakre ng'ani en aena ng'at mosega bet ni ok odwar riwore gi ji. Ichwang'ne ni en aena ichwang' mabiro ga bira wasenene consistently kuom dweche auchiel. Lakini nitiere kaka wacho ni nitie onset mag symptoms, age onset mar symptoms. Nitiere gigo abro tiyo gi the word developer manyiso ni symptoms gi nitiere jogo ma ka symptom ochakre kuom gi to the rate ma symptom gi increase are very high ni malo ma mondo miyangi ritiga nyaka dwe mar auchiel chachopi to nitie damage mosetimore. Ka in gi kijana marawera mosechopo higni 22 nikech ka ema tuoche gi chakre sana kochakre higni 18 19 nyaka 22 makoro opik. Ka in gi kijana mineno ma en useda gi kijana ni okay nineno ga kantie chandruok moko maybe e school kacha ochako rem ogojo wadgi en gi twant moro oriembe school gik machalo kamago mago symptoms minyalo kuom nyathi. Lakini osechopo igani tineno ka koro weche moko donje ma osechako tiyo marach gi yedhe mamero ji. Mar ariyo obet gi wich teko moro ma oking'e ni otimore nade. Mar adek ineno ka personal hygiene ne chande be koro osetimore nade onge okoritre nen nyathi mohero luokre tiyudo ka en ng'at ma osechako jwang're wiye cha ok odwa liel odwa no chak pidho wiye e yo moro ma neno to ok noluokre. Ok awach ni ji duto mopidho wiyegi ni en ranyisi mar ang'owa mar dangni lakini ni ng'at ma mama ng'at ma baba ing'e nyathini kaka itimore nade kaka ipidhe ming'e ni tabia moro nitie makaneno kuom nyathini to nitie gimoro manyalo wacho ni nitie makosa moro motimre kamo jonyuol ka janyuol ong'e nyathine to nitiere mabende wacho ni wapuonjore dweni nitiere gigo ma jonyuol chako neno kuom nyithindgi to giwe ni gin gik moko makawaida ni mano en adole more motimore nade adole more momake momiyo tiyo wuoyo kaka wuoyo no adole more momake momiyo neno ka kokenego weyo kod watimore nade to nyathini en kaka ning'e kodongo nyathi mohero ler ma kokeno noero ng'ado maber kaka nopuonje wiye nolielo ka maber to kidogo ochako wuotho sati ok otimore nade ok ofungo sati owe sati wuotha kore nono room ne kanye mosike ochiny nyaka odhiambo giming'e ni mano adole matimore nade. Nitiere mar adole to nitiere gigo ma kichako neno to nego be ni chichi kaka janyuol ni mai ok en nyathina ma pidho chande koro ranyisi gi ok gin ga gik mabor kuomwa kendo ok gibor kodwa lakini nikech ok wang'eyo waweyo ga kwaweyo ni en gino mwaluongo na dole kata nang'o to dhi mbele bang' kidogo tiwinjo kaka in gi nyathi e ot mawuoyo kende kata nyathi mok nindi ma intieno no en obeta nyako piny maybe en TV kata otimang'o to nyathini manyiso ni tuo ni osechako timore nade osedonjo kuome. Koro onset gi bende nitie gigo ma blow giga up manyiso ni ka tuo chakore to yedhe mamero ji odonje ok ibirito nyaka dweche auchiel ni eka mondo ine ni nyathini osebet matuo nikech magi gin gigo ma blow tuo chande biro. Trauma moro kodonjo e ngima nyathini nyalo muocho tuo chande
bobed gima koro en iyudo ka in gi ng'at matuo e ot mi imanyo daktari moro na ne ramogi kacha chande miyauru namba ne nyathina ni weya kik wawe mondo tuo chop kacha ni warito nikech daktari nowacho ni dweche adiwa dweche auchiel. Na kamano nyakwara Mugia Jwangi winjo gima daktari owacho nitiere ranyisi ma kineno to kikirit dweche auchiel. En nyathi ma yande oritore maler, weche mag ler kori neno koweyo. Odwa ni mondo mi opogre, odwa ni osiko bed kende. Yore ne mag chiemo odwa ni opogore. Okonind kata oneno otieno mangima school. Anen nyathi matimo maber ineno ka performance ne ose drop dichiel. Mago gin ranyisi ma kineno to chak luwo mapiyo piyo kaka nyalore. Wabuka uyweyo mana matin nono ka waduogo to wabodhi nyime ka bende waboya online mondo mi ka nitiere kod penjo mora mora ipenj laktar Omiyo Kikisudi. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu. Ukitaka kupata Miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*401#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Lwedo chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Winja pari, inyaki puonjri kaka ini wuone nyalo konyri. Okabi bedo kodi pile mondo akonye gimoro amora. Iwinja? Iwacho kamano nang'o? Ana wacho ni adier to in nyaki yiego. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kod gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ok tuomre. En pi ma ok nyal tuomre kata matin. Puothe bando gin gik mosetuo maonge geno ma in go kuom bando go ma en keche mantie. Wayo maduong' ma wantiere go mondo barnwa pi waol gi dari ga kaiga. Maloyo ji 500 pi oulo dare karachuonyo tok aora Kibuon pong' nyaka oko. Naivasha bende oulo kele midhiero. Even as the payroll goes to the county, it was supposed to go at SRC rates. To the president, you have never commented about this. Our question is it that you don't know UHC staff exists? Jothieth e bwo Universal Health Coverage okwedo winjruok mane oyangi gi migawo mar thieth ni tero gi e lwet tend counties.
and it is important that investigators are granted sufficient time to thoroughly investigate the matter. Doho ng'ado ni med dino ne achije ariyo magin Abel Ochieng mar LBDA gi Edwin Oduor kuom ndalo 23 ewi nek jaod bura Ong'ondo Were. Machiegni kendo penj laktar kokalera mogi TV ngima en mwandu wasaya online ka itiere kod penjo mora mora to bed thuolo mondo mi penji nikech samoro tuo se donjo samoro en ka gik moko timore tikia ni ma en tuo mar dangni mag paro ma koko riti tinyalo komuoch molokore loka neko maka kinyalo thiedh onge omiyo penja laktar antiere kod penjo mowuok kuom Tom daktari Tom Asumbi wacho kacha ni wich mawil kata gima ikano bang' seche matin to wiyo se wil godo mano nyalo bedo nango to kapok idwoka yena mondo mi akawie sim Bernard hello penj laktar hello machiegni Bernard namam be wala kende ami tilo se wa maruyo kende namam kende manier ko no le ko nier do mo ko na le kende namam ni so da ma ni am ko do ko mo do ken wanda no mar ko mi ko se ko se la de ni ken man ko se ko se na de cha do ka de se ko ro mo de ya no ka ka ni chen na ba no sa mo no se de studio mar mo di kan to ayo de namba me mondo a li to de ko nya ko mi ken man ko se ko se la ni ero kama na nyani wasebedo godo kata kama nwa bochano chenro machielo wach mar wuoyo kende ni aneno ko biro ding'eny ng'ato wuoya kende monyier to samoro wakete ni ose wuoyo kama nuko kata dweche ariyo ka ok dweche auchiel mano tuo nikech kwa iduongo ni hallucination hallucination ema miyo ga ng'ato nyiero kende nikech kata wuoyo kende nikech ng'at ni samo wuoyo kende in ineno ga no wuoyo kende lakini ento nitie jok mo wuoyo godo ma ino kinyal timore nade ok kinyal neno koro mage mwalungu ga ni hallucinations nitie jomo respond godo either jogo oneno gi to wuoyo kod gi e wang'e kata gin jogo mowinje wiye e pache to wuoyo kod gi koro mage mwalungu ni hallucinations to mano en tuo mano is one of the gigo mwalungu ni psychotic symptoms manyiso ni psychosis nyiso ni ng'ato o lose touch gi reality manyo luo mar wacho lose touch gi reality kata oken kodwa ene gima ne kien kende manyiso ni reality mwadake chande osetimore nade owuoke koro mano anyalo duoko ni yes mano en tuo no mar dangni mar paro ma mano koro ng'at manyalo manyowa mondo ne kaka inyalo konye atieni adono penjo moro mar ariyo nitie penjo machielo ne mar sickle cell mano wabro bedo kod chenro machielo Sharon ka wuok Kabondo wacho kacha ni wiye bare seche duto te to kodhi hospital to onge mano nyalo bedo ni entiere kod dangni mag paro entiere kod stress entiere kod depression koso mano nyalo nyisango en mana kaka iwache no onyalo bedo achiel kuom gik miwacho gero wiya bara sa duto mokang'eni ena koro mago nyalo bedo ga symptom mag anxiety depression to mana ko biro nikech ing'eni ok wanyal timo diagnosis kaluwore gi ranyisi achiel wach ni ranyisi achiel ok nyal chiwo diagnosis mare kata ng'at mowacho ni wuoyo kende cha ok wanyal wacho ni en gi schizophrenia nikech wacho ni wuoyo kende nitie ng'at manyalo bedo nyaka gi bipolar to pod kelo wuoyo kende no nitie ng'at manyalo bedo gi drug induced psychosis to wuoyo timre nade kende koro ok wanyal chiwo diagnosis gi ranyisi achiel akawe simb Joan hello penji laktar in gi nyathi ma? An gi nyathi ma en wani sani. Koro nitiere malo nyithindo matindo gi. Koro sani jono luwe ma oriere. Otimo ang'o? Oriere. Koro kang'eyo ni ma nyalo kelo ndulume koso ang'o makelo ndulume. Podene simu pediatrician laktar mar nyithindo ja higni achiel oter ir laktar mar nyithindo
to dhi ka piyo piyo nikech mano kapo ni en ng'at madhiga e klinik to nego bed ni mano gima gisetimore nade gima giserekebisha koro ong'e jahigni achiel mano miyo mapod dhi e klinik donge odhi mari piyo piyo mondo ne pediatrician. Daktari thothne itimo nang'o diagnosis kata kidwa fweny ni ma en kidieny mane mar dang'ni mar paro utimo nang'o? Kaluwore gi tuo mwang'iyo nitiere screening gino mwaluongo ni screening. Screening nitie mwatimo structured gi unstructured. Structured en nitiere gik mwatiyo godo ma involve assessment waduongo gane assessment tool kata screening tools manyiso ni gin documents ma wabro kao ipenji kata waluwo yo kaka osebedo to respond to those documents and then from there wanyalo come up gi diagnosis kaluwore gi tuo ma in godo. Moro ma en unstructured and mana kaka wago mbaka kodi kaeni ibire clinic to wago mbaka to kaluwore gi ujuzi ma wan godo nikech mane training mwadhiye wabro nyise ni kaluwore gi gik misewacho gi eki kaluwore gi history mari kaluwore gi symptoms ma in go sani maendi gino shida ma in motimore nade ma in godo kaluwore gi ranyisi mimiyowa to mana kaka wacho ni ok wanyal timo diagnosis nikech imiyowa ranyisi adiwa ranyisi achiel. Alice kawuok Kanyamwa, Alice kawuok Kanyamwa penjna daktari ni en gi nyathi ma jahigni 7 koore kata pala to kelo na beti to ong'eng to samoro bende iore mowuog buti ni owinjo to wi osewil mokia gima nikone gini inyalo tim nang'o? Kwaduoke nyithindo kapok iduoka daktari na mondo miaka wisi Morris Morris olalna. Koro abro duoko Joanna donge kwaduoge nyithindo nitie gigo mwaluongo ni neurodevelopmental disorders. Neurodevelopmental disorders gin tuoche mag nyithindo mabiro kaka mental illnesses gigo kaka autism kwang'iyogi gin tuoche ma wanyalo neno kuom nyathi wacho ni tek mondo ine nyathi ma neko mako lakini nitiere disorders go ma obed attached gi gidwa biro kaka mental illnesses kuom nyithindo waluongo gi neurodevelopmental disorders. Most of them waluongo ni neurodevelopmental disorders gigo kaka autism, attention deficit hyperactivity disorder bende inyalo neno kuom nyathi ma nyathi mok nyal chiwo attention kiore wiye wil ochapni kabisa e ot kaendi ok obet makwe schools isetere skunde 7 within 7 years dhika oriembe gi jopuonj nitiere learning disabilities mamiyo nyithindo bedo gi shida matek mag timore nadi mag somo maybe ndiko chande kata mana kwano tame kwano 1 2 3 tame kwano kabisa makati tem nadi to nyathini kwano ko winji ok donje wiye nyalo bedo ni mano mago gin ga gigo mago waluongo sasa ni learning disabilities magin cognitive disabilities kuom nyithindo to disabilities mag nyithindo gi ng'eny gi dhano confuse gi kod mental illnesses lakini gin wa classified kaka nikech gin nyithindo go eko nitiere management mar conditions go at that age ma bro involve other specialists kikelo nyathino ma ayudo ni nyathino nigi delayed speech wabro manyo ne speech therapist mano is a different specialist a field kata mane kiwanja mar deal gi nyathino kaluwore gi shida ma en godo. Yes. Daktari nitiere kod penjo to penjo ni daher mondo mi ikawie maino matin mondo mi iyud kaka inyalo konyo rawera ni kata kobotudore kodi bang' chenro to ibitudri kode mondo mi ing'e ni kaka inyalo konye. Iluonge ni Peter kowuok Nairobi. Peter wacho ni wakati ni weyo bangi otame nyaka ne min gi tho. Manyiso ni nobedo kod chandruok to kane min gi osetho kae to koro nomanyo kama no nyalo yude kwe to nopoko chopo e weche mag nyasore to tame owacho no setemo weyo to tame mokwongo abro nyiso Peter ni mos ahinya kuom wito mama ni mage mwaluongo ga kalore kako kete waluongo ni coping mechanisms a loss and grief sama wawito ng'ato obiro gi emotions mopogore opogore obiro gi late mopogore opogore kaluwore gi kaka ne wan gi ng'atno ero mama ne nyaka ne maybe ne gin close ahinya koro nyaka no wit mama ne
sama in e grief nindo tami chiemo mawinj ka mago gin ka gina signs mag grief to grief ni beni ka gi stages mage koro e stages gi iyudo ka ji timo gik mopogore opogore sama wan depression phase emwanyalo ga yudo ka koro wadwa ni wajitenga wadwa ni wamadh kong'o moro waywa njaga moro watimo nikech accepting ni gini osetimore bet matimore nade matek koro gima nyalo nyiso Peter mana kaka iwachono onyalo manya bang' chenro nikech mano mbaka manyaka wago mbaka matut onyalo bire klinik mapeni bro wacho bang'e kanyo kata onyalo go simu hapa ni Peter ibitemo no bikao namba daktari Onyango hello penji laktar machiegni Onyango wawinji penji laktar ma osetimo kuom thuolo marom nade? Daktari. Okay. Omadho kong'o, ogo kato koro bedo gi anger issues. Kong'o en gino marocho paro pach dhano. Kasama wacho ni ranyisi achiel kuom gigo mag dak tuoche mag dangni maparo en tiyo marach gi yedhe matimore nade mamero ji. Kong'o njao dhano, kong'o loko pachwa kaka waparo, kong'o miyo watimo gigo ma ok wanyal timo sama ok watimore nade ok wamadho kong'o. Koro go dhako no to is just ena achiel kuom ranyisi mathoth ma ng'at matiyo gi kong'o e yo ma owadgi to tiyo no timo. Ginyalo manyo ne owadgi no rehabilitation mondo konye rehabilitation otimne rehabilitation mondo gol kong'o nikech kong'o no ero koko madhe to kogo dhako no wamake makakanyo ka rehabilitation kod seche ma ok omethi to kogo dhako aka sim Christine hello penji laktar naitwa Christine machiegni ni wakati nilipatikana na pressure sasa nikaluso nikakuwa na mawazo mengi lakini nikakuja nikaongeleshwa sasa kichwa inauma na hii kitu imeniweka tu mzee kitoka imeniweka tu hata kama ameenda kazi hadi inaniweka tu ameenda kwa wanawake sasa hata tuna amani sasa sijui ni ugonjwa ama ni nini. Imekufanya for how long? Kama 1 year. Sasa hata mzee akitoka tu hivi hata akiongea na simu naona tu kama anaongea na mama. Sasa sijui ni nini mwenyewe nafsi yangu ama ni ugonjwa pia. Na kichwa inauma. Sasa vile nikikaa chini nikiamka kichwa ni mzito, masikio inalia tu kama yenye kuna vitu ndani. Pole sana mami. Daktari? Sijajua mzee wake. Lakini shida zake ni mingi. Hazijaletwa na pressure. Shida zake mingi ndio zimeleta pressure. Ako wapi? Uko wapi mami? Niko Kisumu. Utachukua namba yangu unipigie. Chukua namba yangu unipigie. Haya. Daktari ng'eyo wadwa ni mondo madoji weche mag thieth okang'eyo kidhi time kuom dakika achiel kwa nyalo ng'eyo yore mag thieth kati bochiwo namba mak mana ni seche ma koro ng'ato pache nitiere kuom ng'ato sate kaka koro nyadendi no masasa ma ng'ani owuok to bani ng'ani odhi mane weche mag chode ng'ani odhi mane weche mag chode de bede ni nitiere gimoro madhi nyime e ngima nyako ni koso nikech gini timore ne joma chuo bende magi bende gin tuoche mag dangni mag paro gimane matimore nyaka ne chuo wach moro ni nitiere chuo moko ok te nitiere chuo moko ma ka jaode odhi kata tich ok odwa kata ni jaode ti kod weche makamago paranoia donge wacho paranoia excess worry and fear wacho kai donge koro nitiere gigo ma kelo hapa ni daktari mondo mwakonye gini wadwa ni mondo miwamula ne thieth e nus dakika kaito ichiu namba mondo mi oganda obiogoni sim gima dwa puonjo oganda wa maduong e puonjni duto kobire ni thieth nitie gino maluongo ni symptom management onge tuoche mag dangni mag paro ok en malaria
mimi yath makama tinyisi ni muony dweche ndalo 4 mondo malaria otimre nade orum. Nitie symptom management. Koro ni treatment nitiere. Kiwa onge. Mana dwa keto maberi clear. Nikech kanyo iyudo ka kelo shida kuom oganda wa mondo mi gibie thieth. Giwacho ni tuoche gi to kata thiedho to timre nade ok rum. Symptom management nitiere. Sami kelo ng'ache rehabilitation motimne rehabilitation chan. Nitie symptoms mwa manage rehabilitation kacha chande maduoko craving kata mer mar ng'acha cha timre nade piny. Nitiere tuoche gocho mogocho gano, nitiere psychosis moro ma kongo no osekelo kuom ng'ano mantie thieth mibro miye yen moko mibro miye mobro muonyo mabro control kata mabro manage. Ukiko wach ni control but bro manage gocho mogocho ga kodo chande kata wiye mamuoch gano mondo timre nade odog piny. Koro symptom management tie kiwa emaonge. Ka ng'ato do tudre kodi nyalo yudi kanyi nikech kwa wuoka atwadhi yorewa mag tudruok mag mbui mang'eny penjo daktari dhi duoko kono miyo kikwe mokitudri kodwa e yorewa mag tudruok mag mbui TikTok wantere kono, Facebook wantere kono, daktari dhi duoko penjo go duto te. Wach mogik 07 abich aboro aboro 1 0 2 3 2 07 abich aboro aboro 1 0 2 3 2. Ageno ni mano namba makigoyo to wabro tudore kodi mondo water twagni. Ruth wacho ga ni watero twak oko mar studio. Erokamano daktari. Erokamano ahinya. Ne daktari marwa Dr. Livio Nyango erokamano makende kuom watwa kama chal kod mano kendo puonjowa e yore mopogore opogore. Ne jogo picha mawa kamoting'o Lea, erokamano ne director na Bob Wafula kachiel kod producer na Papecho Okoth, erokamano makende. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka. To nitiere ranyisi makineno tinyalo chichi ni ng'ani tuo, miyo ni tuo, ere kaka wanyalo konyo nikech konyo daktari wachonwa ni nitiere kaka inyalo konyo. Nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani, ani iluonga ni Ruth Otieno. Let's go to Vietnam. Join View Travels group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car.